IBC oteku mar kinde ka kinde mar ndiko jogo kura mar medo kwan ji manyien mamedore e listi kata register mag jogo kura. IBC bende wacho ni e yiero ma 2027 gi geno tiyo gi omenda malawo na bilion 61.7. Onge mar pesa achiel kuom midhiero ma osebedo komako duol no, kata kamano giwacho ni gin gi geno. Juma mokalo chien komiti ma ochung'ne weche mag chike yande ogwelo jodito mag IBC kama bende oyangore ni IBC gadieri ok nyal tayo chenro mar diero tong' nikech thuolo mar kilo kod matin magengo gi sani. Senior kawuono e odiechieng' ono mano ka jochung' sani koro wuok oko kendo lando wach ni kaka jaji dwaro ni uguruok go Gen Z une ma ungi oteku mar biro ng'ado ni jatend piny manyien dhi bedo ng'a dikre uru kaka jogo kura. Gini wasemanyo ga menga to kawuono chakore. Jomoko bendo loso ne budget. Nyaka Gi posta bende. Apa ni en chenro maber. Yes. Nikech kuom karibu higni 2 gi nus. Jogo matindo okosebedo gi nafas mar ndikruok kaka jogo kura. Nikech kura ni e teko kata gima diwachi ni ema chale ranyisi mar teko ma japiny ni godo e thurwa ka. Nikech yande wawega ni od bura e teko japiny to od bura bende wayudo wang'eyo ni lure gi mwandu ma in-go. E kinyaka o teko mare. Koro kao kura ni e teko kende ma japiny nyalo kelo godo lokruok modwaro kata machunye gombo. Emomiyo sani kochake kawuono to ji mang'eny ahinya to IBC ge wacho ni gigeto karibu rower ni manyaromo 7 milion mondo ndikore. Mano en mana pachgi. To bende nyaka wang'e ni to joma tindo gi bende nitie gima chuno gi kao ombulu. Nikech unyalo wacho ni wageno bedo gi nyithindo matindo kata rowere maromo 7 milion makalo kura. To penjo maduong' ma gipenji en ni to ang'o mochuno wadhi kao kura. Nikech ka ging'iyo kit siasa kaka timore e piny Kenya ka, to gibro koni ni chala to rom. Ka ging'iyo ni to bende nitiere teko ma jago kura ni godo, to bigo koni to makata kwatem to joka nikech gibro koni kidhi e od bura tibro do ka nitie ji matimo tamgi mar 3 mar 4. To kidhi e ground to gima gitimo tang'owa onge. To gibro koni to William Ruto ma jatend piny Kenya kang' jodok e yiero ng'awa madwa dhi chung' kode madwa neno ka nyalo bede ranyisi mar lokruok mwadwaro. To gikoni bende pok waneno. Koro bende nyaka be ni IBC tim gimiluongo ni civic education. Gimomiyo kura ka in godo to in gi teko kabisa. Nikech kiloso gi joma tindo gi to penjo machiel mang'eny ne gipenjo ni bro konya gang'o. To kitemo wacho ni nyalo ko MCA ni nyalo ko to kodi to MCA kanyaka ne atiek achabedi class 6 to MCA achiel ema seneno katiyo nyaka sani gikucha achiel ni abro loke nade. To chane no kapodo campaign odwa duogo odwa kawo tawo mar 4 kaka MCA. To koni ni to jaod bura na mosebedo ka higni buora to onge gima konyago. Okane kata kadwa manye kata kadwa loso kode to kate mang'o okayude. So gin gi penjo mang'eny to gin penjo manigi ratila. So IBC kata bed mna ni gini oken mass chande ni bongo ni continuous voter registration to nyaka gigwethe bathe moro kanyo mar timo civic education mondo giwach ne joma tindo gi ni to bero ombulu en ang'owa. Nikech kanyo onge to jasiasa bende ok bigori wacho ni bero ombulu en ang'o. Gin gikom nani VOJ rach mondo igol VOJ ka ombulu. Agenda gi en VOJ. Agenda gi ok en neno ni gweng' ma VOJ ka gan ka oyudo dongruok
Kenya oyudo chike mabeyo to kendo duond japiny owinji e od bura kata kuonde monego bed ni giwinje. Koro itime gi individuals in mind. Emomiyo ineno ka Rigathi giri loso to gikone joma tindo ni ma en nafas maru kende mar goro William Ruto to kosegor William Ruto tang'o idwa timo ne jo Kenya ang'o. So IEBC nyakang ne tim civic education mar mondo gipim ne joma tindo gi ni ber ombulu ni en ang'o. Nikech nyithindo gi bro koni to wakawo ombulu nadi to chieng' cha wadwa donje parliament maonge ombulu mokwago ombulu. To gibro koni ni ng'iye pinje kaka koro matimore nini Southern Asia ka. Nepal giri sirikal oloki maonge ombulu. To gibro koni gigi nyalore wan joma tindo riek wang'eny. So IEBC an gima wacho ni nyaka gitimie malich moloyo en ni timo civic education gimomiyo